Iluongo ni Liz Otieno, nyinga en George Bati. Machiegni, weche manyien mag oimore chakore sani. Jatend migawo mar thieth Aden Duale, mano mar jotij sirikal Geoffrey Ruku kod mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua gin moko kuom ji 10 ma inono gi duol mar NCIC ka itudogi kod wacho weche mag athuye. Koloso kod jofwambo, jakom mar NCIC Kefa Nyamweya olero ni giriwore kod duol mar dinde National Council of Churches mar neno ni gitieko chutho weche manyayo athuye e kind oganda kod akwede mag dhoudi, kolero ni wang'ni onge dewo wang' jasiasa moro amora mibiyud kod ketho. Duol mariwo wi oganda mano National Cohesion and Integration Commission NCIC kod mar dinde National Council of Churches osingo mar nywako ne lweny mar kedo kod athuye kod akwede mag dhoudi mamedo landore e pacho ka dweche 13 motelo ne yiero maduong'. Ka giloso kod jofwambo tok bedo kod lalruok e kindgi, riwruoge ariyogo onyiso luoro ni poni siasa mag akwede odhi nyime nyaka e yiero mabiro, Kenya nyalo dok kendo e tulo manotimore higa mar 2007. Language is increasingly used not to just disagree with an opponent, but to dehumanize them. Communities are being casted not as neighbors who hold different views, but as adversaries to be defeated by any means. Kotelnegi kod jakom margi Kefa Nyamweya, NCIC ogolo siem mager ne josiasa manyayo akwede mag dhoudi, kolero ni sani ginono ji 10 ma wachore ni osepuso weche manyalo thuo oganda, kamoting'o mana en jalup jatend piny Rigathi Gachagua, jatend migawo mar thieth Aden Duale, mano ma jotich Geoffrey Ruku e kind jotelo mamoko. These investigations are being undertaken strictly in accordance with due process and the law. Nyamweya kata kamano olero ni buche ma kamagi hinyo kawo thuolo malach kaluwore ni nyaka ginon matut kapok gichopo gi e doho. Komedo ni ng'at moyud kod ketho biro ting'o msalape owuon ma ok onywando oganda mag kit dhoot mowuokie. Any Kenyan that has a formal complaint to get to NCIC. Now those complaints are begun coming. The Commission will continue to guard against any narrative that seeks to assign collective guilt on the basis of ethnicity, religion, or region. To kata kapok gweno muonyo law mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua mane loso e kinde romo mar siasa Meru oduoko NCIC korendore e yo mar temo panjo ne olou mar athuye makoro ywaye. Sisi tuseme hatuna hate speech. Sisi tunatumia figurative language kwa sababu sisi ni wanafunzi wa literature. Kumuua nyoka ni kufukuza William Ruto kwa kura. Kuua mayai ni kufukuza wafuasi wake wote kwa kura. That is what we mean. So NCIC, kama mnataka explanation, mniandikie barua nitajibu nyinyi. Korka korgi, riwruok mar dinde pacho ka osingo mar konyo NCIC e neno ni kwe obetie pacho ka. We call upon all political actors to refrain from the mobilization of our people and using our youths as goons during their political engagements. To our youth of this country, do not let anyone recruit your voice. Wechegi mowach kod NCIC ok gin wendo e it jo Kenya. Pogruok biro mana bedo poni tend Kefa Nyamweya ema biro umo chutho jo josiasa ma wengegi okolo kudho masiko wacho weche manyaya kwede mag dhoudi e kind oganda. Simfros Okinda, Ramogi TV. Ramogi pod wane motende kod weche mag siasa. Jatend DCP Rigathi Gachagua onyiero jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki mowacho ni ne oti godo e kuodo wiye kendo thiche oko e apisi, kowacho ni sani to koro sirikal olokore kode ahinya to bang' liekore ni migepe moko osegol e lwete. Gachagua ma owuoyo e kaunti ma Meru kama osewe duond bura mar ODM.